kapok adhi japuonjre iparo ni Jera diponi weche ma kikore samoro ema nyalo miyo weche moko pok oriere tir nikech king'iyo samoro kuom ranyisi da chiwo ranyisi gi duond bura mar ODM ka giwacho ni wan pok wabedo e winjruok mag 2027 wabiro chiwo ler kata wabiro nyiso chung' marwa to ogendini mamoko kata kuom ranyisi oganda ma sani koro jatend piny ma sani William Ruto wuokie en oganda mogo tong' oganda ma Nyanza samoro giwinjo ginyalo bedo gi chuny moro modolore kata oganda ma jo Nyanza nyalo bedo gi wach ni pod warito mondo wawinj duol kowuok kuom jatendwa ni to en kamane e kobro wuok mar ndikruok jogo ipani magi gin gik ma nyalo kiko oganda kaka jal mosebedo e siasa jal moseluwo Ombulu kendo jal manitiere e duond bura. George, Ombulu kawne Ruto, Ombulu kawne loch kochakore kuom president nyaka MCA nikech mbunge biro konyo gi CDF, governor biro konyo gi pesa mimiye kaka for example Nairobi kae imiye 20 billion kuwuok e sirkal maduong' Oembe kochako magi 20 to rometayo piny. Ombulu koni president kende to jowa ma wacho kamano paro pogo biro piny mag ng'eyo gima nuocha ji kia mit loch sama jomoko wacho ni ne wawuoyo gi President Ruto nyaka 2017 to ji duonge next president madhi kawo bang' mano gima ODM wacho en gima very clear ng'ama osewacho ni ok dhi tiyo gi Ruto onge but ji wacho niya e sani tuo manye nitie nyen malaria wachiedh malaria rum mondi mabiro cha norang gi chiedhe ok nyal chiedho tuo mapok ochoponi ok nyal muonyo yath mar tuo mionge go tuo mantie sani en malaria and between now and 2027 en chiedho konyisi ni malaria no bed gi net mar geng'o suna mondo kibi thiedh kik obi omaki kinde cha nang'o miyo inyalo rito mondo samoro ikuong iyude to samoro inyalo bedo gi net kinongo vaccination ngiso kama en vaccination ma malaria it means samoro inongo vaccination koro next time kata suno kayo ok nyal maki okay epunji doyo iwinjo